wakili adogiri wakili kato Shaleta ngadogiri wakili chek wacho na deweche gi mag choko paro mag jopiny kata public participation ni wanene kata gwenge wa ibo wacho public participation otime yo machal nade so we all no kel crate mag sote jo sign kise sign ti work the list mag jogo mantigi kuma gibero timo to ponono gikia ka paro makama nya chopo ne jowa ka poko chopo kama ni tingeje medok masiling abiriyo mano kiwuok apaga boro nyaka 20 kod abich no menda mathotha nya leta kaleta mano mara mauta kama intiere chik wacho na deka kono gobedni tae gi kaka sani bende osechopo ka jatend migawo wacho ni oyo awinju wadhi kod nyime koso dhi weka ko wacho erokamano Cleophas mano paro malewa chik wacho ni seche ma idwaro timo gimoro to nyaka ng'i paro madhano to seche mitime in terms of public participation do semiyowa gimoluongo ni guidance mowacho ni nitie gimoluongo ni qualitative public participation to gi quantitative public participation na kwachako gimoluongo ni qualitative ka iluongo ji 10 to bire hall to ji 7 owacho ni okwayie gi gimiwacho to ji 3 oyie ibo dhi nyime gi gino kosi bo bole pe chik wacho ni ok inyal chuno jogo nikech seche moko idhi e gweng' moro kata tend mag gwenge tidhi kamoro tinyisogi ni atada keto nu yaw kata mana bohol to jogi wacho ni apana wan gi yaw already ka wan gi madwaro chiro koro ok inyal chuno gi yaw to gin gi already gisi ni watu wan gi yaw chire madwaro koro mano luongo ni qualitative participation to koro in terms of quantitative ipenyo ni to apart from ji mombiro nyime mawacho ni mokelo paro margi pachgi chalo nade ipenyo ni gi dongere ni what is the quality of the discourse kesa public participation okochono ni nyaka ngato dhia physically inyalo chwalo gimuluongo ni memorandum inyalo ndiko tiwacho ni gini okadwa especially jok mani gi lony kaka wacho ni finance bill wach kara ni accountant ndiko kata economist ndiko to wacho ni chik kata mana wakilo ndiko ni chik wacho ni kama gini oketho chik mabe mago gik manyaka bede record koro ngata mora makondak gimiluongo ni public participation nyako ng'i gimiluongo ni the qualitative aspect and quantitative aspect aneno ka nitiere bill e parliament mar public participation act is unnecessary because my gima ok need rocket science kitimo gimoro idwa luongo dhano mondo yie kata odagi ok en gima chako kele tota ni koro wacho ni kia legal framework gima chalo kama mano ok en gima kare kesa the problem with the danger in that route and why shimiwa wangegi ga nyocha gidwanyo wa conflict of interest bill senate magi pass magi yie ni can you imagine ni jaod bura nyalo tiyo gi sirkal and that is demonstrable conflict of interest koro jo kote public participation jood bura ne gitimoro marach piny ka ni ka gidhi od bura to gikungo ging'iyo interest margi mokony japiny koro kawa mari that one to gi gimoluongo ni fuel levy because of time fuel levy is king'iyo historia en gima nochakore higa 1993 to kano chakore chon kane ing'iyo gari to ichulo otiko mar fuel levy to nowacho ni mane en gima tek ang'o mono waseche mawadhi goyo mauta to seche miole cha to seche machulo sendicha tigole automatically emomiyo ne okele to sebedo kanyo higni mang'eny penjo ma wan go en ni ang'o momiyo sani wadwa gole gi atamalo mathoth kamano mano dhi nyo nikech odhi medo nengo mar mauta gi siling adi 7 iwinjo siling 7 gi uchumi masani ok en gima yot to wapenjore ni to fuel levy tiang'o seche miringe ndara apaya titimo kode gimiluongo ni routine maintenance siling 7 no ken pesa matin kes king'iyo in terms of collection projections ma collection en almost billion 600
mano pesa mathoth ma sirkal ok nyal nyisowa ni mano dhi mana road maintenance kende. Hie maling' ma sirkal temo timo en ni gineno ni entie rieko moro ma gijachako donjo fukowa mar kawo osuru nikech wadino negi kocha. Ing'eni sirkal ni chala rangre thuol mar arangre en thuol ma wiye kiduong'o koni tobiro koni tobiro koni. Koro kwadino ne sirkal ma yudie koni wago toke wandayo toke koni tineno kochako chomo koni. Wasedino negi kata mana weche mag housing levy ok wadwar weche mag this finance bill ma koro 2024 ni koro gineno ka gidhi indirectly. To magi gik mokony nikech hie choko osuru ok en gima nyalo wacho ni kisechoko osuru ni to koro en gima itieko tich. Tich en kaka itiyo go osuru no. Inya choko mathin titiyo go gima kare. Inya choko mathoth to onge gima itiyo go cha dhano ma chamo osara to milore go amila onge gima otimo godo makare. Koro wach mar fuel levy ni ok wanyal yie sani ngima tek ma kimedo kata man uchumi masani kata medo mana siling achiel weri gabiriyo siling achiel en gima nyalo inyo Uganda kesa petrol en gima tayo uchumi mangima. Gimoro amora en petrol. Kimedo petrol to ngima oidho kata mana the cost of doing business oidho. Koro amor ni dhano wuok oko kendo wacho ni ok en gima ok wanyal yie. To gima ber ni seche ma watimore kama to kata dang' wach ni gidwa kale gi agoko. Koro odhi maedo. To bende gibo winjo weche